county hospital to county hospital bende koro onge. To mano en wach malit ahinya nikech nyiso state of our carelessness as a government. Matiende ni samoro sirikal ok dew. Wan gi political preoccupation ma wan dich marwa masani en ni wan e siasa. Koro ere kaka wanyalo yudo ji, wakel ji joma ni ODM ka wakel ji wakit ji UDM mondo wa win the next election. But sirikal will ni ka ji te otho nikech ok wahakikisha ni yath nitiere osiptal. Ng'ano madhi gonu kura kwachopo 2027. Omiyo en gima lit ahinya, to ma en gima osebedo katimore. But the biggest challenge en ni malit ahinya en ni gini timore e referral hospital. Mana kaka iwache yo makare en referral hospital en kama kuru is a last level of last resort. Ma kotamre dispensary tidhi e health center, kotamre health center tidhi e hospital, kotamre hospital tidhi e referral kama koro wa hope ni daktachi nitiere, yath bende nitiere. Omiyo en gima samoro jogo ma ochung'ne laktache gi joma tiyo hospital, either nurses union kata KMPDU, dware ni mondo gi retreat mondo gipeyre ni to ere kaka